odhiomi ok verify kata mna quality mar seed no to kogik nini kogik kar dweche mar adek kama to onge gimiyudo idok e rundo to ktamanyicha sani an asomo pur to kendo an japur and iwach pur dak ibeda beda gi theory kende nyaka itim practical to kendo asomi piny mar Israel to gima ne gitimo negi integrate the theoretical gi practical koro ineno kaka gipuro to gin gima gitimo tayie gi Dr. Rodi Jayahudi kot dhi ndalo ndi pitho the first goal in mind mare en gini dhi usi tiyudo kata ka gipidho gik moko kaka nini kaka capsicum different varieties hoho hoho different what they call the traffic light the green red yellow different variety but manok gichame pinygi mano giuso kaka America giuso Russia ni those Russian oligarchs giuso Europe at high prices but gin ginyiewo moko Turkey at a cheaper price so gima nasomo kabisa ni Muyahudi kadhi ndalo ong'eyo ndalo ni kapidho ekachiel gima giluongo ni dunam to mae madhi yudo at this point to kendo bende kaka dini what we call gimwa luongo ni climate change ni like adwa nyisi example ncha wapuro Muhoroni kae gi osiepe na moko to gima ne watimo gima se yudo pile kidwa puro apart from the technical knowledge tig local knowledge be koro achiel kuom wanen ng'at mawuok kanyo to okonwa niya nwach nini projections mag meteorological department no project ni koth chakre kama koro koth mane chako chwe dwe mar 12 ni was just being dismissed to onyiso ni en kwadwa pitho mondo wayud gimoro wachak gi kodhni wayware but wachako kodo and mane gima nokonyo wanwach sani Kenya is kata mna ikor gwenge counties wadhi bedo gi shida ni nwach koth no chakre chon to ogik 3 weeks kapok gine koro ingen wanne mane wachako choni wayudo gimoro matin mano nupidho cham mage wapidho ganda wapidho njugu wapidho duma koro ji mang'eny oganda gi notho area kanyo you know that is a food basket is a agriculture zone koro to mane gimotimre ni jopur mang'eny gi kata Kaluo kata mna Rift Valley koth nong'adre nwach chon cha ji nong'eyo ni kodh ni bochakre kama to rumo kama to tinde koth dakwa endelea rely koth nyaka koro wa embrace gimiluongo ni technological farming nwach yudo ka koth chwe mang'eny kabisa apoya makoro lokruok mar chal mar kor lwasi wacho ni climate change osebedo kathiro to ka koro ichiwo paro ne jopur mar mondo mi embrace technological farming magipur e yo manyasani gin kaka mage kaka seche ma koth chwe ti harvest pi maybe seche moko kinyal bet ni chopo i advanced level minyalo kata kidhi Embu kae kaka Dr. Rodi wacho ni jok mane ndalo colonization the White Highlands kidhi Embu kae yudo kata ni farms go no ket irrigation system they just need to revive and Embu County government with other partners are reviving that ang'eyo kamano nwach this is what I do on a day-to-day basis korontie some farm in Embu an Israeli farm in Embu that I work closely with tang'eyo like kaka sani giketo almost 3,000 jopur 3,000
under them, they are reviving the irrigation system. Koro mane gik moripo bedi ni watimo kaka gwengewa. Lakini bende okdago gwengewa kabisa, okdawach marach kabisa, nwach anan nyagweng, ta awuothe gweng almost kata nyoro nyane gweng. Awuotho ga karango. Seche moko ringa ga piko karango. Tiyudo kata ni jowo osechako wuok e pur mar oduma goganda kende, gi embrace pur mar sunflower, wan gi jomoko kata gin ji 300 sani Siaya. Gi embrace, ineno sirikal tiyo matek mondo o revive coffee value chain. Nwach iyudo ni niang dongo kaluo. To iyudo niang dongo kaluo in all the counties, in all the 4 counties. Tiyudo ni ki compare the money pesa ohala miboyudo e pidho kahawa gi miboyudo e pidho niang patan, iyudo ni it's 10 times. Koro mar kahawa mang'eny. Yeah, mar kahawa mang'eny. What you get in the sugarcane, kahawa will give you 10 times. Erokamano ahinya. To mago bende paro mabende wabiro bedo kwatwakie ka, nikech nitiere moko kuom jolony mabende samoro neno ni pur mar niang' samoro kawo thuolo malach. Kaka mana iwacho ni 18 months, mano higa achiel gi nus. Kirito mar mondo mi niang' oikre yo makare. Inyalo puro, iwacho ni cham mamoko mabende samoro nitiere koda mwandu mathoth kata mana ber mathoth mabende nyalo bedo kawuok. Obiro bedo kwa gomba kama kamano. Yena mar mondo mi warak wendo machielo. Roy Odawa kentiere county ma Kisumu. Roy en director mar Key Initiative county ma Kisumu. Rowere bende tinde odonjo pith nikech chon ka nopon noparo ga mana ni pur en mana mar joma odongo kata jok ma hikgi oniang'. Roy machiegni twak. In paro marien mane chal mano mar pur e gwenge magwa inene yo machal nade, to kaka Key Initiative gin mage mutimo mar bero pur e gwenge magwa? Erokamano ahinya. Mokwongo go erokamano kuom rwaka kaka kawuono. Nyinga en Roy Odawa, mana kaka iwachono, director mar Key Initiative. Anyalo wacho ni gwengewa sani chal mar pur chakore ka gima koro yudhe owere matindo donje weche mag pur kalure gi chenro ma osekele gwengewa mamiyo koro rowere matindo yudo gimiluongo ni tegruok, kizungu wacho ni capacity building, mondo gidonje weche mag pur kendo gisom pur ni e yo mamalo manyalo konyogi kendo gibed gitim pur mar ohala. Sani ok watima pur kaka jomatindo ni mar yudo gimwachamo kaka chon mane ji odak ka puro mana bando, goganda gi bel. Sani koro wakelo weche mabeyo kaka initiative mondo yudhe odonje pur ni kendo gitime kaka ohala, pur mar alode, pure mag nyanya, pure mag gigo manyalo kelo pesa e lwet youth, mondo obed ni pur ni onene ka ohala kendo onene ka gima kelo yuto manyalo konye e yorege mapile pile. Kaka migawo mar Key Initiative watimo tegruok, trainings ne yudhe e weche miluongo ni sustainable agriculture. Be ginyalo bedo ni pur ni wakete e okang' mamalo o kaka mwang'iyo godo pile. Nitie jogo mane ok osomo pur kadongo, but be wanyalo puonjogi mondo gibed ni ging'eyo yor mar pur manyasani ma luwore gi weche matimore e piny kaka lokruok mar kor lwasi. Be wanyalo bedo gi miluongo ni climate smart agriculture. Ere kaka wanyaepuka weche mag lokruok mar kor lwasi ni kendo wapidh chiemo, wapidh cham mwayudo makonyowa e yore mag kungo chiemo, gibedo gi chiemo moromo e utewa kendo gibedo gi mang'eny mwanyalo uso, mwanyalo tere chiro kendo wayud pesa. Erokamano ahinya, paro maliw ahinya kanyo. To bende Dr. Rodi, ang'eni kinde mosekalo bende isebedo kiloso kotende kod pur mabende ikiko. Ang'eno kiny makawuono akene mane madiwachi nikech nitiere moko kuom pur mabende iwacho ni jakelo dhier. Dr. Rodi akene gin pur mage mabende diwachi nikech niwacho ni pur mar bando samoro nyalo ga kelo midhiero makone kod kocha. Kopogore gi mano bende nwaloso kotende kod pith mar niang' ma samoro kawo
jumbe madirom 18. Lakini Dr. Orodi diwach nang'o, paro mane madichiko tende kod mano? Paro ni gima duong' maparo ni odawa wacho maduong' kanyo en rieko. Mondo ibed japur, tie gik moko ariyo ma nyaka ibed. Achiel en rieko, namba ariyo en teko. Rieko en ing'eyo gima onego bed ni itimo. Titime nade? Ti rieko ka be nitie kidienje ariyo. Nitie rieko mar ohala mar pur kod rieko mar tich mar pur. Kori rieko mar ohala mar pur kanye migoye kwano. Tipenjori ni to gima adwa timo ni kaluwore gi size gi thuolo man go e lowo man go, ang'o manyalo timo kanyo? Omiyo kinde ma higni 15 mosekalo, nitie gima waluongo ni tool mar en rieko, en gimo matin mitiyogo mondo ing'e to kiwango mane monego bed ni achope aka bed ja Kenya modak kaka jo Kenya. Nikech pinje mamoko kaka Europe gi America nitie minimum income, pesa matin mogik monego bed ni ng'ato miluongo ni japur onego bed go, monego bed ni onwang'o. Omiyo tool no ka nwatiyo kode, to nowacho ni ka in japith, to ka in gi dhok mag grade, kaka awache sacha, ka ohala minwang'o nikech dhok grade ma itimo ni open grazing, kaka mag jo Masai, tidhi nwang'o ni pesa mitiyogo e lita achiel mar chak, pesa mitiyogo yak inwang' lita achiel mar chak en open grazing, en gimo siling 10. Omiyo ka iuso chagno siling 32, siling 40, mano ka keto nengo mar joma ng'iewe e large quantities. Keche ka koro igoye gi nengo mar dala to mano ng'ama opidho dhok matin. Omiyo kikete ni jo KCC kata jo Brookside ema ome kuomi, kata jo Yala Dairies idwa tere kuro, to gidhi nyiewe gi siling 40 e lita. Omiyo kitimo open grazing siling 10 en mar ng'ama jakwath gi gik mitiyogo matin. Lita midhi nwang'o kanyo en lita 8. Kinwang'o lita 8 kuom siling 40, mano siling 320. To siling 80 dhi ang'o? Dhi tich. Koro idong' siling 240 e odiechieng'. Now, kigo mano, mondo ichop siling 1,000, nyaka ibed gi dhok 5 minimum. Mano e mbaka migoyo. Omiyo ka in gi dhok moko 2 kanyo, koro in gi dhok, mano idich e diere. Kidhi gimo kaka oduma, area marwa mar Luo Nyanza, gimiluongo ni gross margin, ohala minwang'o e eka achiel kaluwore gi jo 1 acre farm, ne en gimo siling 14,000 kata nyaka siling 20,000. Ng'ama otemo kabisa manyalo nwang'o siling 30 e eka achiel. Siling 20,000, wach ni siling 20,000 kuom eka, tipidhe diriyo higa, mano siling 40,000. 40,000 kinwang'o e higa, kidivide gi 300 days. Mani dhier kidonjo, dhier kiwuok. Ichandri kidonjo, chandri kiwuok, in gi eka achiel. Biro chuni ni bed ga minimum of 10 to 20 acres mar oduma, ikichak wacho ni ng'ama puro gi rieko makelo ni yuto. Omiyo nitie gimiluongo ni scale. Kaka sani koro gimiluongo ni sunflower bedo promoted in Luo Nyanza. Level may obedo promoted go, it's a lot of excitement, but it's an excitement in poverty. Nikech gross margin ma sunflower per acre is 18,000 to 20,000 shillings per acre. In a year, that's 40,000 shillings. Honestly, 40,000 shillings, kidwan modibedi kod 400,000 in a year, you need a minimum of 10 acres. Kokitiyo gi rieko mang'eyo ni gimitimo no dhi kelo niang'o to dhi konyi machal nade, to ibiro bedo ni idich, kendo ji neni kidich adier, to yuto minwang'o ok konyi. Omi ibedo ng'ano ng'ama ladhruok no emosebiyowa chandruok mang'eny e piny Luo.
Omiyo wang'iye from scale. Omiyo gik moko oduma, sunflower, oganda nyaka itime scale mabiro miyi pesa. To minimum scale kaluwore gi tool is 10 acres. Kidhi gimiluongo ni high value crops, kaka koro iwuoyo kuom niang'. Niang' nitie varieties ma sani nitie mane itemo pidho Dominion Farm. Ndalo ma mzungu ne en Dominion Farm nochako variety ma niang' manyak dweche 10 to nyalo miye up to 70 tons per acre. Niang' no sani pidhe Bura irrigation scheme. Jogo mane ne ran kamiluongo ni Mumias, Bukatet, mane ran Mumias, ndalo Mumias ne nigi pesa, sani gin Bura. Giran program mar pidho niang' mar dweche 10. 70 tons opogore gi mwanwang'o piny luo ibiro 18 months. Niang' mipidho piny luo at gimiluongo ni small scale farming gi dich to gi dier. Nikech pesa ma ginwang'o ok migi gidag livelihood ma ng'ano monego bed odak e middle income country. Omiyo mondo iriw gigi biro chuni ni nyaka igo kwan. Emomiyo wacho ni pur idwaro rieko gi teko. Mokwongo en rieko mang'eyo ni to gima pidho ni en ang'o madhi nwang'e. To minimum level mar gimonego inwang' kaluwore gi agriculture mar Kenya, make ni income mar ok tin ni 1,000 shillings per day. Gimiluongo ni ASTGS, mano Agricultural Sector Transformation and Growth Strategy ma Kenya. To ne gikete yo mapiny, gikete 625 shillings per day. Omiyo mane minimum ma Kenya, but the minimum mar middle income en 1,000 shillings per day. Omiyo kaka gimeti pesa no, mano idich idhier. Temomiyo ni wadwaro mar mondo mi kik wadij adija to wadhier, wadij kanyo to wadhier. Lakini chieng' paro mane, nikech ang'eni kinde ka kinde jasomo paro ne jolony mopogore opogore. Akeni ni counties magwa, inyalo somo negi paro mare, mar mondo mi gikony jopur. Kik bed mana ni wadich wapuro hie to onge gima wayudo e pith kata mana pur ma bende watimo kaka Dr. Rundi wache. Adwa mna medo jiwo iwach niang' kanyo because kinde ka kinde watimo projections with ing'eyo ndaki wacha ni like it's odwaro ga tiegruok mopogre opogre. So you find economy, statistics, watimo projections to ayegi ma Dr. Rodio wacho because for you to break even or the marginal cost ne wayudo ni pidho oduma ekachiel ok kony. Koro kata kin japur matin because waneno ni 70% of farmers e Kenya ka gin small scale farmers and gi contribute significantly e keto food security e Kenya. Wawere gi ohala mondi. Wawach food security nwach dend dhano gima kaka mtoka tiyo gi petrol dendwa tiyo gi chiemo to ripo ing'e chiemo ma bei chamo. Koro small scale farmers 70 like kikao 70% ni kaka 100 70% of these, more than 70% of these are women mapuro to gipuro ka ok gin gi lony. Koro yudo ni ng'ato puro eka achiel to konye ok konye. Koro lor puro eka achiel mar oduma kin gi pi moro kata asetiyo ukambani mang'eny, timo utafiti moro matin Yata Plateau ka Bishop Masika kama nokelo ji to kunyo pan cause yudo ni gin giyudo koth a 2 weeks window. So ok nyaki chaka maduong' to gikunyo pan ma ntie kaka a very special way ma choko pigni ginyalo irrigate crops gi for the whole season. Koro ne gin gi winjruok gi piny mar Europe moro, gipidho a special variety of chili
And this chili kao kinde moro to mar onyak, but you harvest it for 7 months. So you have return. Then ka giwoke to giketo kitungu. Ndalo ma kitungu onge e chiro cha. Koro iyudo ni kitungu ma supply kata ma Thika Road wuok Yata Plateau. Kamotuo malich ma giyudo ma koth wigadi ariyo. Koro wabende kaka oganda Luo magi gik moripo benua embrace. To kendo gimoro ma chando wa kabisa, ang'eyo ni kan gi kwota na achiel. To ng'ato nigi eka ne moro. Gimoro miluongo ni cooperative mindset. Nwach ng'eny ne yudo kata ka mine Homa Bay kanyo. Yudo ka mine nie kikundi, kata kidhi dala sani boydo ni mama unie kikundi. Gichoko pesa dwe ka dwe. Kikundi ni kotigo kata mondo kan gi eka achiel ng'acha nigi eka achiel, iboydo ni wan gi 20 acres. To mano change the landscape. To kendo kidonje pur mikiko, kikundi ni ka ng'ato pidho dhiang' achiel, ng'acha be achiel. Iboydo ni in the end of it all, gin gi dhok adi 20. Koro change the scale. It moves from an individual to collective. To mane to bedo mabu. Mabu to mabende you can stagger. We call it staggering. Inyalo stagger ni in wanyio dhiang' mokuongo kama achiel, but ji moko koro kawan kata ji 20, ji abich gibonyio bang' dweche 2, ji abich ka bang' dweche 4. So you stagger even milk production to ensure continuous flow. To manegi na neno kabisa ingen katieko kana somo Israel, an gima nasomo e class ne kokonya hinya. Gima nasomo oko nokonya hinya. Nwach naneno ni Wayahudi gima gitimo opogre kodwa kabisa. Nwach kata sani gin gi kodhi magibo pidho higni 100 from today with protocol. And it's quality seed to gitimo research and development. Research, development and continuous innovation. To meme yu Dr. Timre piny mar America. And the specialization. Koro iyudo ni giwok ng'eny ni giwok e pith mar ng'at achiel gitimo that collective, what they call moshav system. Bendi paro ni counties magwa nyalo boro kata mna nyalo timo pith machal kamano kabisa mayot kabisa. Nwach aneno pile anan nyagweng, aneno pile kamine kata yowuot rowere ma boda omakre gi ne kikundi. To kikundi ni nyalo loko mobed ok ji duto nyaka bed jopur jopith. But jomoyie unyalo chaka matin. Nwach kan gi kana achiel nwach nini inyalo bed ni puro ktamna seche 4 ama seche 5 tidhi timo tiji moro. And it mano be bokonyo nyaka gi shida miwinjo tinde no osiekre kaluon gunship. Nwach ka in so busy yonge time kata maluwo jotelo moko. But also it needs the county government and national government support. But anaseneno kata ka sirikal ma Kenya temo kabisa kamiluongo ni Bura Galole Northeastern. They're now becoming, ma Dr. Rodio mentioned, no? I've just shown you a video of large-scale maize farming, of large-scale rice farming. To magegik momiyo kata scheme makujacha being revamped. Because one gi land ma very arable. We have favorable conditions. We have one gi koth minyalo choko. Nwach kato chwega mang'eny kamano. But bang'e to why you don't need dry season also is long. Koro inyalo choko koth ndalo koth titi kode indalo oro. Yeah. Ero kama na inya mana kaka pith bende mopogore nano gara mana ka county ma Homa Bay bende chako pidho ochele. Yeah. Mano eswam thidhia mung'ere kaka ondago. Akeni kintere county ma Kisumu kanyo Roy. Dibedni un kaka ki initiative bende un bende umakoru mana kaka Roy, mana kaka achieng kanyakla kod Dr. Rodio temo mar mondo mi owachi. Kik bed mana ni oganda odicha wanwa dicha puothe to yuto mwayudo to onge. Nyiso yor lony mopogore ma bende utiyo godo mar neno ni bedo gi chiemo moromo. Gi kaka counties nyalo konyo mano mar mondo wayud chiemo mabup.
Erokamano ahinya. Anyalo wacho ni Kisumu County en county ma ogwedh ahinya nikech mokwongo oluorwa gi aoche modhuro e county ka. Mar ariyo, wan gi manpower kata jogo manyalo tich magin youth. Mar adek, wan gi chichni mang'eny kabisa, kendo chichni gi ema chiemo donje. Gima timre sani ni sama wawuoye ni Kisumu County ok nya pidhore kende. Nikech ang'o? Nikech chiemo mwaloso gi sani pod pok oromo pidho. Ma pok oromo pidhowa nikech iyudo ka ng'eny mar chiemo mwachamo pod wuok oko, kendo gia kuonde maboyo boyo kaka pinje mag Central Province, pinje mag Rift Valley, moko wuok nyaka Tanzania, moko nyaka Uganda. To kae mwakele kwayo nikech sani koro mondo wabed gi pur maber manyalo konyowa kaka Kisumu County, nyaka wabed gi alwora maber, good environment manyalo miyo wati maber maonge chandruok moro amora. Kae emwakele kwayo ni irrigation system wa nyaka walosi. Magi gik ma ok nyalos gi ji ajia kama, but nyaka wayud konyruok kowuok kuom sirikal. Nikech nyaka gini dwaro resources mang'eny mondo losgi. Koro wakwayo kata sirikal sani koro onego kaw atua makende mondo make sure ni irrigation system marwa mar Kisumu County obed enhanced, nikech ka lo to nitie minyalo pure. Thothne gima hinyo ga jopur ahinya e gweng'wa mar Kisumu County en gimiluongo ni flooding. Mar ariyo en gimiluongo ni drought. Ni ka koth chwe to chwe kendo hinyowa mohiny puothe te mantie cham maketh chiemo. Ka chieng' rieny to chieng' rieny kabisa makata kaka japur yud pi e puodho onge. To ka wan ga aoche, donge wanyalo loso irrigation system ma wach pi ni kik chandwa. Kaka osechak time Ahero irrigation scheme, binya time kuonde mamoko. Binya time e gwenge alwora sub counties ma Kisumu man ga aoche gi, mondo wang'i ni japur wach pi ok chande. Ta aochewa makonyowa gi pi gi binya losgi maber. Wanya bedo gi diking e aochegi makata koth obiro mang'eny to kiny puothewa mana alwora kuonde walose chiemo gi. Mar adek en kama osetemo en ni watemo sani loso jopur into groups mondo bed ni jopur tiyo kanyakla achiel, mondo wang'i ni plantation cycle ere kaka wanyalo kete ma miyo ni ka nitie to ok bed ni wastorm the market ma alot ka nitie to ng'eny te samoro dichiel ma ji te ni kode. To kendo bang' ndalo matin to kendo rumo. Ma kendo imanyo gini e Kisumu County ka to ni koro ok onya yudre mana ka onge mawuok oko to ok nyalre. Koro cycle wa watemo loso mondo wang'i ni jopur obedo kanyakla kendo riwre, ma wang'e ni sani alot nitie sama kama, jok moko pidho ndalo ma kama, jok mondo kik wabed ni wapitho dichiel. Kwa pitho dichiel to wayudo ka wan e market te dichiel kendo rumo. Sama wabiro galot mang'eny e market dichiel no, which means ni kata bei be dhi lwar piny. Nikech ing'e ni sama ung'eny to koro japur bedo gi luoro. Makata koro ka brokers ka odonjo to giduoko aduoka bei piny, makata koro gimidhi yude puothi ni kata e chambi mipidho ni onge. Mar adek watemo mana ka jolony mamoko nowacho ni waketo fast moving product. Kaka rawere matindo ohero gigo matimore mapiyo kendo gigo ma onyalo yudo piyo. Gin cham mage maginyalo pidho kendo kao short duration to ikore kendo nyalo lose moyude e gire moro. Ka en pith gwen to be wanyalo pidho gwen masani, nikech ka wan e town ji chiemo to gin ang'o ma ji ohero. Kiwuotho e Kisumu County ka ibo yudo ka kamiluongo ni Nyalenda,
to ka in godhiambo kiwuothe ndara ma Nyalenda tibo yudo minewa ka nigi karaya kendo chielo gwen e tie ndara. Be wanyalo capture that opportunity ma wabeyo ni wan roere matindo wan gi gwen miluongo kizungu luongo ni broilers ma kawo mana dwe achiel to romo kendo yudo chiro mapiyo. Koro magi gima watemo ng'iyo the fast moving product mwanyalo yudo e agriculture value chain manyalo konyo jopur matindo mondo embrace weche mag pur, mondo mi wabed gi yuto mapiyo, wabed food secure e utewa mokwongo. Sani wachako embrace gimiluongo ni aggregation mondo koro wakony weche mag chiro. Be wanyalo choko mwandu kamoro achiel, nitie kama wanyalo choke cham tiuso gi as a team rather than ng'ato uso mare achiel achiel. Sami uso mari achiel achiel tibo yudo ka seche moko ibo hinyori e bei, to kuuse kaka oganda moriwre kamoro achiel tuwuoye dhok achiel ubedo ni girwa ni kwa wacho ni wause e bei makama ten bei achiel makata ka nitie jogo mabiro kepo iru to konyal diyo ng'at gi pesa matin to ng'at moro yudo pesa mang'eny. Koro ubet tu agree ni ka en alodwa ni wauso pesa makama to en pesa achiel ma ji oriwre kate kendo wauso kamoro achiel wate. Erokamano ahinya, paro malew ahinya. Kuom ranyisi ne nitiere diere ma bende kata mana otungu nolal. Kitungu kolal to koro olal e kaunti te, mowuok mana e kaunti machielo. Yore kaka jopur wanyalo bedo gi paro mopogore opogore mar ka ng'ane golo ma to ng'ane golo ma, mar mondo mi ka kitungu nitie kik bed ni ng'ane nigi kitungu moro cha bende nigi kitungu ma koro ketho kata mana nengo mago mag cham. To Dr. Rory kintiere kaunti ma Machakos, be nitiere paro motenore kod lokruok mar chal mar kor lwasi e gwenge mago makaluo? Ng'eni ka oro nitiere to koro kelo achiedh nade ka nitiere koth ka chwe mapek. Kuom ranyisi koro inyisowa ni kodh El Nino dhi kaka e dwe mar 10, bende no ka koth bende biro to ketho cham ma koro wewa kama tek. Akene en paro mane ma disom ne jopur kanyakla kod counties magwa mar bero chal mar kor lwasi mondo wabed gi ikruok makare? Sharon, erokamano. Aparo ni gima duong' matimo e Kenya ka en ni waketo pur mochayo wach mar kor lwasi. Ochayo yo machal nade, obed oro, obed koth. Ng'ama rieko konego bed ni ywago oro, ng'ama rieko konego bed ni ywago koth. Koro rieko maduong' kod teko en kaka joma oa e piny ma aore opogo e piny luo. Kuonde ma aore opogo, kuonde ma aore nitie kaka odawa wacho. Gima duong' en kaka dwagol pi e aora mondo watigo e yo mar pur. E kinde mosekalo no wasebedo ka warito mondo sirkal obi olosnwa gima waluongo ni irrigation schemes madongo kaka Makuja, Oluoch Kimira, Ahero. Mago nitie, mago beyo. Lakini ok wase exploit, ok wase tiyo gi pi ma Nyasaye nomiyowa e yo makare mondo wati gi sani rieko miluongo ni farmer led irrigation scheme. Mano tiende nang'o? Ibedo go pump mo matin gi sola tigoyo pi tiloso go yo mar pur. Koro kika kete academically e piny mar Magoya kama ae, kapok sirkal nobiro bokawo puodho mane watiyogo pidho lum mane wapidho ni dhok, ne waketo solar system ma generate, magolo teko mar stima katiyo gi chieng' kilowatts 23 ma gin panels 96. Nwagoyo pi cubic meter 60 e sa ka sa, nwapidho go lum. To mano nopidh wa demonstrate mano gima nyalo timore. Sani koro kamwachome wa reconfigure mano, ma kata dwe mokalo no nyocha wasewuoyo gi mine, wasetudore gi organization moro iluongo ni Epicenter ka e Kenya ka, ma juma manyien wan gi grube mwadhi chako go, mwadhi miyo solar pumps ma
inyalo tiyogo e eka achiel to 2 acres. To mondo watim mano, ok en kelo pi kende, nyaka itud jogo gi market. Nikech kaka owacho ni upuro, seche ma upuro to ka cham ng'eny nengo dhi piny. Omiyo gima wasetimo, waseneno ng'ano mabiro kawo gigo ma jopur dhi puro. Wan gi expectations ni in the next 1 year wadhi bedo gi at least 21 groups ma bedo enjoying gi Frigoken, gima gidhi pidho chakre Ulawe e Central Ugenya nyaka Magoya Wang' Nyang' in Western Province. Gima gidhi puro ka gitiyo gi aora miluongo ni River Nzoia, gaoche matindo tindo man kanyo. Gima gidhi puro kanyo, gidhi tero loka. Wan kod market mar ginger, wan kod market mar French beans. Mago gibiro puro for export and for income. To sama gitimo rotational cropping, mano e achiel kuom gima nyaka itim mondo ilok gima ipidho e higa. Ipidho gima kelo ni pesa mang'eny, to nitie mipidho maloso ni lowo. Omiyo gima duong' en investments, mane gima luongo ni teko. Mokwongo idwa ni ibed gi rieko, namba 2 nyaka ibed gi teko. To gima miyowa teko in the short term en tudo ji gi chiro, namba 1. Namba 2, tudo gi kod kama ginwang'e pesa, yor teko ma pesa ama capital ma gi invest. Omiyo capital kae gima waketo en ni grubego gibiro bedo enjoyed gi suppliers mag simple solar powered systems matimo between 1 acre to 2 acres. So from those 1 acre to 2 acres, gima gidhi pidho in a year, minimum, gima wuoye dhi miyogi at least 500,000 shillings to 1 million shillings per year. Omiyo mondo wadil gi gima iluongo ni koth kang'eny ama oro kanitie, en ni Nyasaye neno chweyo jaluo to kete e piny miluongo ni piny ma aore opogo opogo. Omiyo jaluo ok onego bed ni ywago pi, jaluo ok onego bed ni ywago oro, nikech Nyasaye strategically nokete kama aoche nitie, to moloyo wan gi nam maduong' e Afrika mangima, to the second largest freshwater lake in the whole world. Omiyo gimiluongo ni pi ok onego bed ni waywago. Ema nitie kama pi hulala kaka Ahero, kapa ni sirkal mosebede ma Kenya gitemo mondo gimiluongo ni Sonkoru Dam. Koro the political koko ma josiasa onego bed ni goyo sani, ma ok gigo makare, en onego bed ni ka gigo 2 term, to 2 term no onego wane dam katiyo e koru, mondo Ahero plain onego bed ni kalo mondo pi obed ni hulala to daro ji, to mondo ji pur. Pigo onego bed ni ichoke tikete e dam mondo jo Ahero kod Kano Plain te onwang' fero months mag pur ma pi ok chandgi. Omiyo kuonde manitie flood problems kaka Ahero, the lower parts mag Kuja, areas moko mag Nyakwere, kind Homa Bay gi Kisumu County, the lower parts mag Nzoia, kuondego the best thing en pidho mchele ndalo ma pi ng'eny. Number 2 and the issue mar dam. To dam aparo ni for the 2 areas mag Kuja gi Soil Koru, the designs mag dams go noseketi, and a political commitment mondo pesa no bedie mondo ogeng' pi ma hulala e lo. Erokamano ahinya. To kanyo en teko mar pesa. Erokamano ahinya Dr. Rodi. To kanyo bende ma koro counties mago bende koro bire mar mondo mi okonywa, nikech adiera makende gwenge mago makaluo to ok nego bed ni waywago oro Nyakorom Gajwang' e kinde makamage. Ahinya ahinya ok nego bed ni waywago oro kanyakla kod dhungruok mano mar pi kata mana flooding. Kata kamano Nyakorom Gajwang' dakika 33 tok saa 5 mar onyango. Adar mar mondo wakaw yo matin. Kwaduogo kang' mar 2 Nyakorom Gajwang' abi gi ote magi kanyakla kod pach jopiny e counties magwa mopogore opogore. Jopiny to nene nade? Counties nego bed ni konyo nade e bero chal mano mar pur kod pith e gwenge magwa. Akaw yo matin kik idhi mabor.
Halo? Halo? An sani kore ka neno Ragu. Wacheni get mar joka bajwa. Samoro bende osedonjo kuro. An awuoyo gi ng'a? An jawasik Ragu. Jawasik Ragu? Asai kiki wachi gimoro. Dhano osechano kaka bro resi. Koro in kiki wachi gimoro. Wane opando Ragu e wang' sa. Nono polise gi. Anambro timo kama. Anambro wacho ne polis ni kuma jakuogno nitie. To onge ng'ata ng'ata mabro ng'eyo. Bang'e anambro tieko tija ka. Bedo gi ting' e wi ratiro mag dhano e piny Kenya tiende ang'o? Riwri kodwa ka wagoyo mbaka gi William Omondi mar Independent Medical Legal Unit kod Janet Atieno ma en achiel kuom joma otony. Sama gichiwo pachgi kaka joma olony e weche moko koda ka weche magiseneno e ngimagi giwegi kuom wach manyo, ng'ado bura makare kod keto ji duto e bwo chik. Tudri kodwa kawuono Sario Otieno. Kik bai. Mungu, asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa kuniamsha asubuhi. Asante kwa baraka na neema zako. Asante kwa wema na fadhili zako. Umekuwa nami kwa mazuri na mabaya. Niwezeshe nikupende zaidi, nifuate ahadi zako, kwani uko na mipango mema kwangu. Amina. Dial *811*404# to get Mungu as your skiza tune. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Ok oripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni omiye strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo number 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, Tich Adek, Saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano ng'iso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' Tich Ariyo Saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakorongo jwang' dakika 38 tok saa 5 mar onyango. Machiegni okang' mar 2 wadhi nyime gi twak marwa. Chal mano mar pur e gwenge magwa. Ere kaka inyalo ber pur kod pith e gwenge magwa mar mondo mi jopiny owinj wega. Kapok asomo moko kuom ote misebedo kioro. Adar mar mondo mi adhi kaunti ma Migori. George Juma loso gi jopiny. Wanyalo jopiny to wachango. Ahinya kotenore gi kor wach marwa okinyi kawuono. An Sulman Songa, jadak ma Migori ka.
Urithi sub county West Kanyamkago. Ajapur kendo apuro tiang' apuro oduma sana sana madilga ahinya en oduma. We awach ni an kaka japur kama ok amor ahinya gi weche mag mbolea, weche mag kothe. Iyudo ka samoro kaka an japur ka wuok ni mondo adhi amanyo mbolea e cereal, wan gi message ma sirikal kelonwaga mamiyowa mondo wadwa kawo mbolea kacha. Ka wadhi kawo mbolea, samoro okelni message mar mbolea kata bag 6 idhi kawo. To sama idhi kacha iyudo ka jam nitie ma kamera dhi kawo mbolea no ma ok iyude ki ipogo ni mbolea yo mayot. Samoro ibiro midogi michaki duogi michaki dogi seche ngini tiyo gi fare. Kama lit nwa ahinya ni atiyo gi fare ka ago osogo ka dhi kawo mbolea, to iyudo ni nitiere brokers moko ma bende ochako donje gini. Koro kang'e ni gin kuo koso en wach mane, nikech broker wuok dhi kawo mbolea gi kata pickup achiel. Koro kama nwa penjore ni to kaka wan wa jopiny kata jopur, ere gimomiyo broker dhi kawo mbolea pickup achiel to message to biro nwaga mbolea kata bags 6 kata bags maromo kama. To koro gidwa wuondore ni gin message biro nigi maromo pickup no ma osanyisowa ni kare nitiere kuo moro mbolea ka, nikech iyudo ka kidhi omo mbolea kaka japur kadhi kata romo mbolea orumo achaka duogo samoro na tiyo gi transport na kama na hae kichaki dok mbolea orumo to iyudo ka pickup ochiki jok makawo brokers dhi use kuonde mag dhi use kundu be ka gisadhi to gigo mbolea bei matek ne jopiny kabisa. Koro ma ok wamor kaka wan jodak ma Migori kata jopur wakwayo sirikal kane gikelo gima konyo jopiny e nengo mayot ging'inwa kriteria ma gidwa tiyo godo e wachni. Nitiere nyaka mago mbolea mikelo nyaka mago oganda bende kidhi kawo kanyo iyudo ni mbolea orumo. Kidhi cereal awendo iyudo ni mbolea manitie odong' mar urea, to urea ok diti godo oduma. Mbolea motiyo godo ma NDAP kata compound kata mavuno mage mwaja dich godo ko watiyo godo. Wach ni sirikal mamalo kata county mondo migi boost wa weche mag chiwo kothe kata chiwo mbolea en ni gik mara okenge monego giti godo ahinya motegno kabisa kaka wan wa jopur. Nitiere gimoro achiel ka japur winjo be ni ing'iyo gi e categories moko mikawo kata timni iwacho ni yawa we watenge ne group makama waketma group makama waketma to giyudo kaka wabende kaka wajopur wayudo ni group ni no migi makama group makama bende omigi makama group makama omigi makama girube nitie ma jopur iyudo ka sama gichiedho kamano ayudo yot kaka japur mar yudo gima adwaro kume sirikal matiyo. Sono sani okelo mbolea e cereal kacha. To mbolea oket cereal kanya to idhi yudo ke dhanda ni kata gi pickup 2 marite midwa pange mbolea mar ng'at achiel. Koro wan wabier mane unwa penjo ma sirikal ni to kisakete mosebiro e lwet jopiny cereal kanya gichak iketnwa ng'ato mafuate. Wan jopiny kidhi kacha miting'o duondi matindo in mar police. Koro wadwa mani kosaketo oduma cereal mbolea cereal ok ni mbolea onge mbolea to nitie. Koro ng'a fuatonwa gi. Nitie jomoko kanyo mabiro gi pickup iluonge ni cartel. Gigaga gino block koro nyaka chieng' mogitie koda gi koko bro yudo mbolea. Yato pok ayudo mar sirikal kata mar county. Atiya ga gi pesa na. To kodhi to nitie monego wayud kothwa ma koro kaka wanyayude wakiano ming'a gini mondo wayud gini machiegni nikech kata kikete county ka mondo mi ang'e yude nyaka ang' watni motiye county kanyo. Sekta mar pur ni mondo mi ber onego bir japiny to gilalre gi jopiny jopur gi olalre gi jopiny to penj japiny ni uneno nang'o mbolea ni kumwakete 2,500 cha unya ng'iewe koso kanyo teknu koso warido gunia ni gi piny mar 1,000 kata gi 500. Ne korom ga joma mago gin moko kuom jopiny e kaunti ma Migori ma bende ywago reyo kaluwore gi cartels achudhe ma bende kawo mbolea mathoth bang'e biro bedo ka uso negi e nengo mamalo. To mana be nyaka walose kachako kodi achieng' wach mar mbolea nikech ing'e ni piny owacho noduoko piny nengo mano mar mbolea ma bende ikawo e deche. To nyaka sani winjo kanyo ywak achudhe bende koro nitiere ka middleman. Piny owacho duoko mbolea piny to nochakre nen program nochakre sirikand mar Uhuru a big 4 agenda ma food security as one kapila achiel margi to niyudo ka ndalono as opposed to gima winjo sani timre Migori because I'm very conversant with Kisumu and Kisumu kod Siaya. Sani nitie message moro mioro ga ma *616
*3#. Inyalo kata enroll group. Koro seche moko ng'ani ok en gi pickup. Cause mbolea mi kaka gi eka ni min go. Koro en grube ma samoro ka mbolea. Mbolea mo ore kodo to ka mbolea. Nwach kata neno muoro ni kacha jomoko timoga kamano. Seche ma ng'ato achiel dhi to un gi list no to en gi details to okawo nu bende. Koro seche moko ng'ato ok tan gi sorry. Koro seche moko ng'ato nigi kata mna eka 40 timi gi kaka nini kod acres ma mi en list mi enroll to aseneno kantie a lot of transparency sani. Nwach chon chane seche moko mbolea gok chop, seche moko gionge i dipo, but tinde yudo ni mbolea nitie i dipo. Koro gima sirikal osetemo timo gima sirikal masani timo osetimo maber, kendo koko mane nitie chon cha odok piny. Nwach transparency kakipogo gigi. Nwach kata in Sharon kawuono ktamne ka in gi eka ni ariyo to enroll through *6163# tibo yudo mbolea no, and osebedo ken consistent. To kendo konyo jopur maber. To bende kane wachako nawuoyo gimoro mar R&D, research and development. Ntie kothe ma bende kodhi ma kipidho to maybe okogine gi mbolea mang'eny. Okodwa mbolea mang'eny, be seche moko okodwa pi mang'eny. Koro kodhi bende mawapidho oripo warang. Katieko gi kodhi, seche moko bende gima naduoga fwenyo, seche miwuoyo kata gi jopur. Seche moko bende isetiyo gi mbolea mang'eny ma bende ema kelo ni shida harvesting. Nwach atiga gi jopur mang'eny kabisa, especially mine. To ndalo moko nati kod gi Nyandarua ka Kinango. Ma en gima moneno to seringo Agrovet, osenyiewo yath, osenyiewo manyiwa, osenyiewo ang'o. To seche moko gik miketogo kaka japur, adwa wuoyo gi jopur makaluo. Seche moko gik miketogo kata seche moko gine no ok dware. Nwach seche moko konyisi kata niket ma mbolea nini kata kitimo top dressing iket mana matin. Tini medo mari adek, kaka seche moko inyisi ni muonyo yath achiel didek. Timuonya adek dichiel mondo chiedhi piyo. Makoro yedhe tiyo godo mang'eny, jopur tiyo gi yedhe mang'eny. So, ntie buk moro ma profesa moro ma sani en jatend university ma Ben Gurion University Israel. Nondiko ni how plants think. Gima dwa nyisi kawuono. Cham kata gik mipidho gi, they think like humans. Koro seche mimiye gi kata konyisi ni imuony yath achiel didek, tini muonyo adek dichiel, itimo kamano nwach ineno kata koro kitimo top dressing, loketo kijiko achiel tiketo kijiko adek, bo chandi. Because plants bende paro kaka dhano. Koro gima badwa kwayo oganda wa, timo apart from tiyo gi fertilizer, timie gimoro ni soil test. Inen minerals mage maonge. Nwach kata ncha kachako puro kamoro, to ne watimo soil test. Then ne wa realize kata nok wa need fertilizer. Cause minerals were balanced. Low nyak. We just needed some supplements. Makoro ber ka bende puothe gi bende ipimo. Ipimo, ineno, nwach seche moko ineno gimomiyo ji timo crop rotation, nwach isepidho cham achiel mang'eny, makta kute ong'ang'an ng'acha kendo bo duogi oduma, koro gibe girita. Kute chal jakuo, ochal ogwang' mosefwenyo kama gwen nitie. Koro ng'ang'an gwen ga ka ng'ane, obo biro. Koro seche mitimo crop rotation, buogo kute. Koro ineno kata ka ipidho oduma mang'eny, alafu iduogi ipidho oganda te indalono, because oganda gin legumes, they do
biological soil control. Koro gima Dr. Rodi nowacho ni riwo rieko gi teko ema bo konyowa. Kik wapura pura kaka nyachon, kaka ji ne puro chon. Wapurie kwa paro mbele. Mi mak paro no kamano. Nyakoromgo jongi nyisa ni wadhi achiel kachiel e duol mar wi oganda kanyakla mano NCIC giloso gi sani e dwaro mar riwo wi oganda kanyakla. Wadhi wawinja na gima giwacho bang'e Dr. Rodi abro bedo kabiro yiri mar mondo mi wawinji gi wachni mogik kaluwore gi dich mane intiere godo. Let me give you the mic. Good morning. Assalamu alaikum. Thank you very much. The way you are told, we are having a joint statement with NCIC chairman and commissioners on the state of the nation. And I'm going to read the statement the way you're told. My colleagues will be assisting me, including the chairman. Ready? Joint press statement by the National Cohesion and the Integration Commission and the Interreligious Council of Kenya on threats to national cohesion ahead of the 2027 general election. The National Cohesion and the Integration Commission, NCIC, and the Interreligious Council of Kenya, IRCK, issued this joint statement following a consultative meeting held today between the two institutions. Both parties reaffirmed their shared commitment to safeguarding national unity, promoting peaceful coexistence, and securing credible, violence-free electoral process ahead of the 2027 general election. The meeting also provided an opportunity for IRCK to convey goodwill message from Kenya's faith community to the newly appointed chairman of NCIC, Bishop Dr. Kefa Nyamoya Omaya, and the commissioners of the commission. Faith leaders expressed confidence in the commission's mandate and urged decisive, even-handed action against hate speech, ethnic mobilization, political incitement, and the weaponization of social media. The state of national cohesion. Kenya has time and again shown the world the depth of its resilience. We have built one nation out of many nations, one people out of many peoples. Yet, as we look toward the 2027 general election, we do so with growing concern. Across our counties, our airwaves, and our social media platforms, we are witnessing a troubling rise in political intolerance. Language is increasingly used not to just disagree with an opponent, but to dehumanize them. Communities are being casted not as neighbors who hold different views, but as adversaries to be defeated by any means. Both institutions acknowledge the rising concern around inflammatory rhetoric on the premature campaign trail, cyber harassment, and the broader threats these pose to social cohesion. Hate speech is not free speech. It is an assault on human dignity and on the constitutional order that binds this nation together. Ethnic contempt, casting of entire communities as enemies, as lesser, or as threat, has never built a nation, and it never will. Kenya has walked this road before, and the cost is remembered too well to be repeated. And this is the message from the NCIC. As NCIC Commission that was set up to ensure peaceful coexistence among different ethnic communities in Kenya, we wish to state clearly that we exercise our investigative and enforcement functions independently,
in accordance with the powers vested to us under the National Cohesion and Integration Act 2008. The Commission's mandate to monitor, investigate, and act on matters of hate speech, ethnic incitement, and threats to national cohesion is exercised without political direction, favor, or interference. We are guided solely by the law and the evidence before it. In the exercise of this mandate, the Commission, through its investigations and compliance department, is conducting independent investigations into utterances attributed by the following persons: His Excellency Rigathi Gachagua, former Deputy President of the Republic of Kenya; Cabinet Secretary Honorable Aden Duale; Cabinet Secretary Honorable Geoffrey Ruku; His Excellency Paul Nyongesa Otuoma, Governor, Busia County; His Excellency Dr. Ali Maalim Mohamud, Deputy Governor, Mandera County; Honorable John K. Waluke, MP, Sirisia; Honorable Wanjiku Muia; Honorable David Gikaria; Tipape Naini Musa; Dr. Dennis Edson Ouma. These investigations are being undertaken strictly in accordance with due process and the law. The Commission reiterates that no individual, regardless of office or standing, is beyond the reach of the law where credible allegations of hate speech or ethnic incitement arise. We also assure that all persons under investigation retain their full rights under the Constitution and the law, including the presumption of innocence pending the conclusion of due process. As we have always maintained, and you have heard the commissioners, led by the Commissioner Chair, say again and again from the time we assumed office, every person carries their own cross. For the record, we remind all Kenyans from all walks of life that crime is committed individually and is a personal responsibility. No community, no region, or group should be held collectively responsible or accountable for the alleged conduct of an individual. Therefore, the Commission will continue to guard against any narrative that seeks to assign collective guilt on the basis of ethnicity, religion, or region. The Commission calls upon other relevant law enforcement agencies to accord these matters the seriousness they deserve, because we know there are matters that are handled by other agencies. For example, anything to do with crime, anything to do with prosecution, anything to do with goonism is handled by our sister agencies. But as NCIC, we commit to pursuing every case reported to us without fear or favor, swiftly and transparently, so that impunity does not take root in our political culture. Yes, I'll continue reading the statement. And my name is Reverend Kefa Nyandega, the General Secretary, Evangelical Alliance of Kenya. So we have looked at the areas of deepened collaboration. In a spirit of partnership, the NCIC and IRCK have agreed to deepen collaboration in the following priority areas: strengthening real-time monitoring and early warning systems for hate speech and dangerous rhetoric across all platforms in coordination with the National Police and other stakeholders. 2, promoting responsible conflict-sensitive media reporting. 3, developing and advancing practical tools such as commitment templates.
Nyakorongo joang mano kanyo riwruok mano duol mar riwo wi oganda kanyakla NCIC kanyakla kod riwruoge mago mag kanise ma bende twak achiel kotenre kod chal mano mar kaka inyalo nyakwe e kor gwenge mopogore e pacho ka hinya kaluwore kod liet mar siasa ma bende osebedo kokwako gwenge mopogore. Wadhi nyime gi twak marwa. Dr. Rodi kintiere kaunti ma Machakos, paro mano madisum ni counties gi wach ni mogik ang'eni intiere gi dich manego bed ni dich idhiye gi sane. Wach mogik ma be nyalo somo ne godo counties ahinya kotenre kod mbolea ma jomoko ywakne ma bende iwinjo kata mana ka achieng' bende wacho ni samoro gin grube moriwore e kin mamoko. Can I call you? I'm in a station. I'm in a radio station. Can I call you later? Pakruok mara en kama. Ndalo mane ne jatelo mar piny ni miluongo ni Uhuru Kenyatta nene ochiwo cabinet mare nochiwo nonro ni PS mane nitie agriculture ndalo no Professor Boga ne giwacho ni mondo oroch migawo miluongo ni National Cereals and Produce Board mondo bed privatized. Gindiko jogo miluongo ni joma jorieko mondo otiek tijino. To kano penja to nandiko gimiluongo ni position paper ma wacho ni Kenya kamwantie ni shida manitie North Rift ni pesa ma niluongo ni pesa mar jo National Strategic Food Reserve 11 billion diga mana piny gi kendgi. Otema ne mondo National Cereals Board gi offices mage mani Kenya mangima otigo yo manyalo konyo jopiny mamoko bende onwang' kaka ginyalo chopo gibe ginwang'ie mbolea mar Kenya ni gi kodhi kokadho Cereals Board kaka distributor. Mano en rieko ma ne wagolo e bwo Professor Boga obedo bo council position mar cabinet ma Kenya. Machiel kuom jorieko ma ai piny luo ma nyocho se serve kaka cabinet minister to dwa bedo presidential candidate. Nondiko e gazet kawacho ni cartels ema notamre mondo kik ous National Cereals Board. Onge cartel, ani mana ndiko that position paper. Koro gima duong' manyalo wacho ni othuro wach ma cartel ni wa ae ka gimoro osebed nitie to wago mbaka ma cartel instead of exploiting the opposition ginene opportunity manitie miyo ok wachopi gigo manitie. Omiya asiero mna gima nyadendi Jennifer wacho ni nyalo grube nitie ma chokore to dhi kawo gigo. Ok inyal kawo fertilizer ka nyingi onge e system. Wanene from a positive angle, we exploit the opportunity manitie. Omiyo fertilizer ka nitie, joma benefit from fertilizer Kenya mangima gina 1 million farmers. The total number of farmers manitie Kenya mobedo registered in 7.10 farmers in Kenya mangima. Active mapidho oduma gin 3 million farmers. Omiyo dhano million achiel kende makawo fertilizer. To fertilizer no was supposed just to be a stimulus. It's not supposed to be the whole solution. So nitie kaka migawo mane wan go maniluongo ni 1 acre fund manochako wach mar input supply through credit. Gima jopinywa onego bed ni ng'iyo gi counties wa gi johala manitie en wanyalo replicate nade system mane 1 acre fund ochako no, nikech no prove ni jo pinywa nyalo kawo inputs at credit big chul. So if that can be escalated through systems ma sirikal nyalo konyo go county governments to nyalo konyo jopur moloyo ga chiwo kodhi moko mag gorogoro achiel fertilizer nus kilo mago konyo piny. Koro achiro mana wach ma fertilizer no kawacho ni county governments onego mijingo the input suppliers agrovets gier agrovets maginyalo tiyogo mondo gi supply inputs mag fertilizer at the county level. Kwang'iyo county mar Kiambu, gimanyoro jo Kiambu timo from on source revenue 6.5 billion in a year, they are able to do more than what the national government can do.
E pinywa mar Siaya County, nitie irrigation scheme masani an involved itimo design mare makaba 8,000 acres. That irrigation scheme will be bringing in an average of about 8 billion shillings in a year. Now, if you look at it from that angle, kawa siro jopur mondo nwang' inputs maber, pesa manyalo donji county ohingo pesa mauki national government. To katieko, awacho ni pur dwaro rieko, pur dwaro teko, nitie gik ma odawa wacho ni kelo pesa yo mayot. To kaluwore gi nonro mar gik ma wasetimo e Siaya, wang'iyo ni nitie gigo minyalo pidh gi joma rowere, nitie gigo minyalo pidh gi joma mine. Siaya is specifically good for fruits. Olembe ne twi kigin, omiyo ka jopur nyalo focus on olembe mag avocado gi maembe, especially avocado for export, mano nyalo konyo jopiny nikech avocado 1 acre nyalo earn jopiny 1 million shillings and above per year. Mar ariyo en kahawa, mago e gik manyalo kelo pesa, gima waluongo ni global value chains minyalo us oko. Mar adek en pith mar rech. Mar ang'wen gin jamni matindo, kaka sani koro aneno ka wan gi jo Ginga Tingare East, kokalo kuom Michael, gitemo mondo gipidh, gitemo mondo gibed gi anguro. To wan gima watemo timo en mondo wamany nigi market kod support mar teko manyalo konyogi mondo gipidh anguro. Anguro gi gwen mipidho yo makare gin gik manyalo konyo jopiny. To moloyo mago, manyalo mede mogik en mana ni jopiny mar piny luo, awacho ni gin gik moko ariyo: rieko gi teko. Rieko dwaro rieko mar tich, to dwaro rieko mar ohala. Rieko mar ohala miluongo ni entrepreneurship. Mane gima osebedo kwadogo piny matin. Warieki tich, to kwarieki ohala. Koro watem medo rieko mar ohala mar pur, mondo wapur gima kelonwa nweng'o maber, mamiyo wadak maber. Mar ariyo, wamany teko mar tich. Teko en tudruok kod chiro makare. Teko en ng'eyo kama pesa nyalo wuokie mitimogo investment. To pesa gi nitie e Kenya waka. There are so many opportunities. Koro watem exploit opportunities go manitie, mondo wane kaka wanyalo chopo kama pesa go nitie. Nikech nitie programs mag Kenya kae mag sirkal ma jothurwa ok ose exploit yo makare. Kaka sani nitie program madhi mbele miluongo ni FCDP. E pinje moko ma koni, giseng'eyo ka gitiyo cooperative. Erokamano ahinya. Nenre ni mbui bende olal kanyo ne Dr. Rodi kana somonwa paro maliw Nyakorom Gajwang'. Wacho kanyo ni kidwaro bedo japur, ne ni nitiere gi rieko gi teko, nikech rieko nyalo konyi e weche mopogore opogore, mano mar yudo keyo mabop. To siwacho ni tich matek mana teko nyalo konyi kanyo mar dhi nyime kod loso chenro magi e yo makare. Dr. Rodi, wagoni erokamano ahinya kendo agonyi mar mondo mi dhi e chenro mabende ni intiere godo. Kodhi kaunti ma Kisumo Roy, in bende pok inyiso wachiedh nade mabende osebedo kukadhe kaka Kia Initiative, mabende kaka counties bende nyalo konyou, nikech rowere bende aneno ka tinde ng'eny rowere odonje weche mag pur kod pith. E kind weche mabende wasebedo kwa lose, kene gina chiedh nade mage mosebedo kukadhe, to counties, kuom ranyisi county ma Kisumo, nyalo konyou e yo machal nade? Erokamano. Achiedh nade mosebedo kwa kale moko gin iluongo ni bei mag gigo mitiyo godo, farm inputs ni malo. Mokwongo adwa mana jiwo gima ne nyamero wacho kanyo ni wan kaka jopur onego bed ni wachako ng'eyo chalo mag lopewa kapok wachako tiyo godo. Soil test en gima muhimu ahinya e weche mag pur. E weche mag pur gimoro amora nyaka ikwong ing'e ni chal mar lopi chal nade. Be lopi ni nyalo jiwo, to kapok iketo gimoro e lo, to be en gima dwarre koso lo ni kode. Omiyo nyaka koro wang'i gimiluongo ni soil health. Soil health en gima important ahinya.
Wakwayo mana county government gimoro asebedo ka ywagoga en ni price regulation mag inputs ma jopur tiyo godo, nikech japur marawera kodhi ng'iepo to iyudo kaka Kisumu County wan gi agrovets mang'eny, to kidhi agrovet moro ni to bei mar gimoro achiel mag chalre opogre mabor ahinya. Iyudo ka kamoro ka iuse bei awachne 1,000, agrovet moro cha iuse 1,500, agrovet moro use 1,700. Ka inyo rowere matindo nikech inputs gi ka bechgi ong'awre kamano to goyo chuny japur, kendo miyo japur matin manochako weche mag pur ka chunye jok, kendo onya bedo gi buok ahinya ma odog chien. Watime uru, akia ni ma inya time nationwide kata at county wide level, but wateme uru wabed gi price regulation mondo mi japur matin ma pod chako kik hinyre ahinya kochako wechege mag pur, obed gi yot mar yudo gigi e bei ma moyweyo manyalo miyo kata kochako to chako gi pesa moro ma ok bo ng'eny ahinya. Mar ariyo, wache mag fertilizer osebedo ka chendo, to gichendo nikech mana kaka Joan owacho, subsidized fertilizer cha ok en mar jopur te, en mar jopur matin, to ka en mar jopur matin ng'eny jopur be ok yude, to seche moko yude kidhi agrovet to iyudo ka koro bech fertilizer ni malo, kendo beche koro nyalo hingo teko mar jopur matindo. Omiyo wan kaka Care Initiative sani wasebedo kwatimo nonro, kendo watimo nonro ahinya gi kaka wanyalo bedo ni waloso manyiwa wa kiwan ma japur nyalo loso manyiwa kien motiyo godo e puodho miluongo ni biofertilizer. Waseyudo ni kaka Kisumu County wan gi waste mang'eny ahinya, kendo waste gi ng'eny gi gichopo kiwito gi awita e landfill wa ma Kisumu County, kendo magi e gigo ma contribute e weche mag lokruok mar kor lwasi. To wabedo gi paro mwang'iyo ni to waste wagi wanyalo tiyo godo nang'o, kendo ginyalo konyowa nade e weche wa mek pur. Waste wagi wayudo ka waneno gi ka gik maricho, but gin gigo mabeyo, ni gin gigo ma kotigo motimnegi gigo madwarore maber, to giloso fertilizer kendo maber ahinya. Omiyo kaka Care Initiative sani wan gi iluongo ni Kia Gold Fertilizer ma waseloso, kendo wayudo ka otegno kendo nyalo nyayo lowo maber kabisa. To duto wakwayo mana ni jopur otim soil testing. Wakwayo county government mondo Kisumu County ka wan gi jomiluongo ni ward extension officers. Ward extension officers gin jogo monego bed ni konyo jopur e wards wa ma wantiere kendo wards wa ma watiegi, nikech seche moko ibo yudo ka japur matin osechako to nitie gimoro machande matin ma seche moko ogombo ng'eyo, to ka wabedo gi extension officers moromo, nikech sani extension officer achiel serve jopur 1,800. Mano ng'eny ahinya ma extension officer achiel ok nyal. Wakwayo county government mondo omed miyo rowere matindo modhi sikul tich, mondo ndikgi mondo gibedi ni ginyalo konyo jopur e alwora ma Kisumu County, mondo gimed jopur rieko sama jopur ni e pap kendo ni e puothegi tiyo. Ka gisebedo gi extension officers moromo, to bo konyogi e weche matindo tindo machandogi, bro miyo kata ka japur pok odhi agrovet dhi kawo yath, nikech ng'eny agrovet be kidhi kawo yath tibo yudo jo sales, iluongo gi ni jo sales, ma en obo miyi yath ma osebedo ni osebudho mok dhi, nikech embe en gi target ne molaro. Dosi nong'ise ni yadhni osebedo ka obudho ahinya, nang'o en ok ousre. Bo chuno ni koro obo suggest ne japur yadhno, seche moko yadhno ok en yath manyalo konyo. To ka wan gi extension officers e alwora ma wantie, tibo wuok kidhi agrovet king'eyo ni en yath mane midwaro, ma kok en mano timanyo kamachielo. Erokamano.
sirkande mag gwenge bende winjo paro maleo ma bende osomo. Nagoni mos ahinya Dr. Rodi kaluwore gi achiedh nade ma bende niyudo. Man dwa medo kapok nitieko miwuok Dr. Rodi kintiere kaunti ma Machakos. Dr. Rodi nyalo mana ni mute. Nenre ni pok ilosane duondi no mar mondo mwawinje yo makare. Machiegni. Agomba kakenda. Ero kamano kori winja. Awinji makare. Aparo ni gima duong' manyalo wacho. Asiro mna weche ariyo. Gima odawa wacho no en gima duong' wach mar waste obed gold ma watiyogo e lo. Mane achiel kuom teko. Koro gima kwayo oganda ma joluo. Program ma sirikal kelo e pinje mag luo mondo wa exploit wane kaka wanyalo tiyo kodgi gi omenda mabirogo mondo wane kaka wanyalo loso go yo mapur ma kare. Piny luo nitie pesa mang'eny kabisa. Jaluo ok en ng'ama odhier. Jaluo en ng'ama kapok gima othung'e marach to koket pache e gimoro. Sani value chain man gi pesa kabisa en value chain maliel. Kanyo watiyo gi pesa mang'eny kabisa. Mano nyiso ni resources nitie. Koro waket pesa mwaketo mang'eny e liel. Koro wachak keto pesa e lo matiyonwa. Lo maikowa. Waket pesa e lo matiyonwa. An gi geno ni kwaketo pesa e lo matiyonwa to wabiro bedo gi ngima makare. Lo maiko wabiro miyo wa thuolo. Nikech kwang'iyo statistics ma Kenya 1963 we were the second most populous tribe. Sani koro wan namba 5. Jomaiko mohingo ji te Kenya ka gin joluo. Nikech yor yuto marwa ma okilo mar pinywa tin. Omiyo pesa mwanwang'o kuom tich ok konywa mondo wabed kod afya maber. Omiyo ka tuo biro okwanyo jaluo lep. Mondo wabed kod good health. Dware mondo wabed gi good nutrition. Mondo wabed gi good nutrition nyaka wabed gi good income. Income no ni lo. Teko mar keto pesa lo. Nyasaye mad konyo mondo jopinywa mondo tim mano. To kwa timo mano, lo bro tiyonwa, lo kubitiyowa. Erokamano. Kamana inya Dr. Rodi komido thuolo mar twa kodwa okiny makawuono kintiere county mano ma Machakos. Wacho ni lo mar mondo mi otinwa kik bed ni wane mwatiyo ne lo to kwa yudi yuto mora mora. Achieng' madimedi nikech ang'eni lope bende wantiere gi different types of soil. To ng'eni lo ka lo bende ntiere gi cham monyago. Aken paro mane madisoma injo ka Dr. Rodi lose wi mano royo dawa bende oloso kotende koda ng'eyo chala mano mar lo. Generally, aheroga chiwo example mar Wayahudi because jogo onge kata mana lo. Ngine desert. Donge Kalahari kumantiere desert, the Middle East. Middle East. Okay. Yeah. Desert is even 6 times worse than northeastern, which is the worst situation ma Kenya. Koro gima medo jiwo gima Dr. Rodi wacho en rieko. Wanyalo tiyo nadi. Tok takirango piny mar pinje kaka America is one of the most self-sufficient countries kobiri agriculture. To gin gi specialized zones. Like yudo kata is it Kansas, Mississippi, higa mokalo nan Mississippi and it's an agricultural state. Tiyudo kata gi specialize. Iyudo ni ntie kampuni moro ma some black Americans nikodo ma process gwen million achiel per day magitero woko be. Koro iyudo ni ng'ato wacho ni gin small scale farming margin is like maybe 5,000 acres. Magi luongo small scale farming. Koro but
en pur otim gi rieko mang'eny mondo an gima kwayo apart from the soil testing to apart from soil testing kod ng'eyo lowo mipithe nwach mano gima nwach seche moko inyalo pidho skuma kama noripo ipidhie jinja inyalo pidho duma kama bele moripo twiye koro emomiyo iwachoga ni dhi tim soil test mondo ing'e exactly lowo ma in go. To kendo sirikal marwa ma Kenya ni kaduoge osetimo mang'eny kata collaborate gi JICA other foreign establishments mantie sani gima Dr. Rodine temo miyo paro gik manyalo dongo igwengewa. Ntie app ma Kalro noloso, it's one of a kind. Magmi agronomical advisory nika mago riekni mag pith riekni kata cham mane madongo kanyo jamni mane ma timo maber kanyo sani gimedo kata giketo information ma chiro kaka chiro chal kaka weather chal. It might not be accurate, but it's more than 80% accurate, about 90% accurate. Koro iyudo ni kaluowa kendo ka asetemo rango kaka Siaya inyalo kata mapidho cabbage, inya pidho nyaka carrot, inya pidho nyaka waru. To oripo wawere gi misinformation, wamany true information, like information makonyo wan wach inyalo download ng'ata nwach tinde wan kata gi pesa michulo mos simbe michulo mos inya dhi instead ma just spending your time on Facebook, on WhatsApp groups, iluo gossips, you can just download the Kalro app. Tirango ni cause gidhi piny nyake ward miwoke kaka nawuok Kwala ward. I used to have it in my other phone. Iviati iwacho ni Siaya County, Ugenya Sub County, Ukwala Ward. To drop ni list mag nini cham manya pidhre kanyo, jamni manya pidhre, list mag markets around there. But the most important aspect of it in the agronomical advisory. Nwach jomoko ipinje moko modongre, for you to get this it takes they take a lot of efforts. But my sirikal ma Kenya kenda gon sirikal ma Kenya erokamano ntie gik ma sirikal betemo timo nwach gigidaki tim kendi matemo timo makonyo ji. To kendo jowa seche ma idhi timo soil test bende item rango ni itero ikambi mane. Ayudo pile kambi mag sirikal temo sirikal kod kuonde ma ji puonjre kaka mbalariany kata TVETs gi kagin gi sector mar timo soil test, you'll find that ni jogi botimo ni real soil test. Asetiyo gi farmers mang'eny, but I've also aseyudo kuonde ma jogi, because they have the data, like mega scale data mar kaka soil gichal, they'll just produce for you using AI, which is wrong. Ntie nini maseche moko kitero soil test to nwach gisetimo ni farmers kata mne 5,000 e area no, koro gimbo mi probability mana kaka gisebedo kagitimo jopur mamoko koro they are giving you a wrong results. It's like, and I do emphasize seche mituo bidhi e hospital kata ka in gi signs machal gi maga nyaka timna ma test na won dak wach ni nwach test signs ma anyiso chal gi mag Sharon, koro tuo mango en ma Sharon, kori miya yath mar koro emomiyo adwa kwayo kata jok matimo like this support, extension support, wabed jok ma wacha dieri
mondo wakonyre. Nwach seche miwuonda timia results marong kaka japur. Farming ni pur nigi tie gi risks mang'eny. Emomi yudo ka banks mang'eny they don't finance farming. They don't finance agriculture. Nwach risks go. But let those risks be risks go kik bed risks mag risks go kik bed risks ma ng'ato oketo ni mondo en oyud pesa to japur ochandre. Nwach ineno jopur jopur kale shida mang'eny to wakony jopur. Anan japur tang'eyo. Nwach seche moko kata seche ma idak Nairobi ka tiyudo ektamna iyudo kata mana eka riyo kamoro ti igo sime to jogo bo seche moko chandi ok gibi tiyo niyo makare. Koro an kaka ng'at ma japur bende aneno ni jopur wetena aneno efforts magiketo and everything. And emomi akwayo everybody in the value chain mondo kony jopur. To katieko challenge moro bende ma jopur go en ma brokers. Achudhe. To mane gimomiyo ne wachako nitie program moro mane watimo Kinangop Nyandarua ka. Ne wachako program makelo mine kamoro achiel to gipuro to wakonyogi dictate the market price. Niyudo ni jogi puro matek to seche mochopo sa keyo to achudho sechopo. Ginyiewo kata waru bag achiel siling 2,000. To gidhi uso waru ni siling 5,000 siling 6,000. Ng'amutiyo matek kabisa in all this value chain en japur. Koro ema ka jiwo wach mane Dr. Rodi wacho mar market. En gima ber seche mi supply kodhi farm inputs kon japur mondo yud kama odhi use gikegi direct. Nwach onge tiende mondo japur otimatek alafu in the end of the day ti uso gikigo at a throwaway price okiyudo ktamna okiyud duoko kata ma kodhi. To ng'at monyiewo gigi teno dhi use bei mamalo ktamna nyadi bich. Iyudo ka japur cabbage onyiew siling 3. To ka cabbage ochipo chiro kati use siling 30. Koro ana kwayo ji. Ng'at mane matek mogik in the entire agricultural value chain en japur. Temomi amedo kwayo sirikal mondo bende nwach sirikal e chiro maduong' ma wan go omed konyo jopur. Omed kata ma creating transparent markets. Nwach magi gik matimre e pinje mawoko. Nwach seche mane wachako nanyisi ni Wayahudi seche magipuro ging'eyo ni gidhi uso Russia, gidhi uso America, gidhi uso gin gi chiro. And the reason why they do this nikech gidhi use e atama malo. Seche maineno kata ka machunga momed in Israel ochopi Kenya ka it is at a higher price. Koro japur cha yudo duoko maber. To mana diera makende ywak nitiere kaluwore koda chirni. Japur nyalo puro oti kod omenda mathoth mar bero nyak mana mar cham to koro chiro gi middleman kata mana achudhe an shida man go kabisa kuom mayuak ni jopur. Sirikal ne kaka nyalo medo ktamna efficiency i market system mondo gol achudhe. Nwach en gima lit kabisa ni Sharon inyiewo kodhi, inyiewo fertilizer, ichulo labor. Because the cost of production ok fertilizer kende. The cost of production is a whole samore kodesha nyakatinga mapuro. Ikodesha ichulo nyaka ji mapuro. Seche moko ikawo kutapika ng'ato mondo irrigate. Ichulo gigi te. To seche machuth biro to achudhe gi en obiro to nyiewo ktamna alot siling 3
tenodhi uso ktamna supermarket moro siling 20. Ng'amodhi asara in entire value chain en japur. Makoro sirikande mag counties wacho ni sirikande mag gwenge kanyakla kod sirikal mamalo malo nego ne kaka loso chiro ne jopur mar mondo gin bende giwinje wega. Ineno kaka kata kahawa gi kaka niang kahawa kata niang itimo like these high value crops kaka itimo watim kamano nyaka like structuring for the for even the small scale farmers mondo jopur owedhi asara no. Ero kama na wacho ni kik bed mana ni large scale farming jok mapuro kiwango mamalo emidewo to mapuro kiwango matin gi tok dewo to gine maging'eny mogik adiera makende. Hadar mar mon wako yo matinya korom gajwang kwadoge okang mar 2 to kuro bro bedo kwadongi matine dakika 25 mar mondo mwatiek twak marwa okinyi makawuono dakika oskadho 30 tok saa 6 mar odiochieng. Wako yo matin bendi winja namo waiko ni e weche mago manyien mago mag migago e thuond weche manyien. Kik dhi mabor. Bedo gi ting' ewi ratiro mag dhano e piny Kenya tiende ang'o? Riwri kodwa ka wagoyo mbaka gi William Omondi mar Independent Medical Legal Unit kod Janet Atieno ma en achiel kuom joma otony. Sama gichiwo pachgi kaka joma olony e weche moko koda ka weche magiseneno e ngimagi giwegi kuom wach manyo, ng'ado bura makare kod keto ji duto e bwo chik. Tudri kodwa kawuono Sario Otieno. Kik bai. Yesu tunyamor kabaki, Yesu tunyamor kadendi baba, Yesu tunyamor kadendi, Yesu tunyamor kalongi baba, Yesu tunyamor kalongi. Kidna ruot. Mondo mi yud wer mar tomit na kaka skiza ton mari di star 860 star 418 hash. Parnia Ramogi TV en ot mar jower duto te. Ma en penj laktar kokalo Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Tedo gi chiemo medo chore machiegni kodi wabiro ire mondo itang'nwa kit chiemo mihero loso, kit chiemo milonye loso, kata kit chiemo mano mosebedo kalombi kuom kinde malach. Koro watime kama mang' moni bi gudre wiye kate. County ka county ma intiere, obed Kisumu, obed Homa Bay, obed Siaya, kata manoero ma Migori, wabiro machiegni kodi e chenro ni mar tedo gi chiemo. This is healthy. You know, rechengi nutrients mangen, but keto deep fried nutrients go there. Kichwake mangen nutrients there. So that's why what you come. Mi chiemo en bedo kanyakla kendo inywako ne lwedo ka ichame. Tudi koda Jael Lieta juma ka juma mano kanyero tich adek ka bende chendo ni inwoyo ngeso ka ngeso duto mana e Ramogi TV. Omit. Based on the 4 billion shillings that was availed by the government to settle the outstanding NHIF claims, we did the adjudication, we finalized on that, we came up with a list of about 3,527 facilities who were eligible. SHA olando mar chako chulo gope mag NHIF ne moko kuom ute mag thieth ma ji giwegi ma gopegi tin ne siling milion 10 e tielo mokwongo machwalo chudogo. That any life lost, any harvest destroyed, and any outbreak of preventable disease will be the result of state negligence. Jatend duond bura mar UGM David Maraga onyiso sirikal mondo chaki kore ne koth El Nino ka gichwalo omenda ne counties. Watoto wanauawa, wamama wanauawa, wengine wanarepiwa,
wengine wanadifailiwa. Sasa sisi tunauliza tunaishi nchi gani? Jodak magete boma mabusia nigi luoro tok joma pok oyangore chwoyo gi pala kendo nego dichuo moro. Nakorongo jong machiegni meno ka ng'ugik mabende wantiere godo kwamedo somo paro wamedo yudo puonj makoni kod kocha kako nyalo bero pur e counties magwa. Sirikande mag gwenge kanyakla kod piny owacho bende ichiwo negi paro mopogore opogore mar mondo mi gikony jopur. Kik bed mana ni wadicha dicha to onge yuto moro amora mabende wayudo. Adaro mar mondo wadhi e county ma Homa Bay. Ali Abich otwak gi jokanyo kana mana jodak e county ma Homa Bay kotenre kod chal mar pur e counties magwa. Jo Homa Bay to nene heyo machal nade. An gi nyinga luonga Peter Chola, anyal kiny kamoro ni Soko. E weche mag pur, an kaneno mondo wabed gi chiemo, nyaka log tich kata county government ma Homa Bay ochiwnwa e kitingni. Mokwongo wan gi rem mag tingni nikech sani inde machon wapuro gi dhok to sani dhok tinde onge. Koro sani ka wanyalo bedo gi tingni moromo e sub county wasgi kata wards wage to wanyalo bedo gi chiemo mar pile pile. Sana kaka wan kama wahayo manyalo kinyi area manyalo kinyi kocha wan gi lope manyalo puro alot, wapuro nyanya, wanyalo puro watermelon, goduma kata gi bel. To walak tingni mwanyalo puro godo mondo bed gi chiemo makare. Mar ariyo, wagombo mondo sirikal omiwa eki kothe. Kothe kwaseyudo to wadhi bedo gi tich mayot. Ubiro keto wakwa bede ga mifwawe kata mag luo bang' josiasa wanyalo bedo ne wapuro mwaus chiemo go eki mwatere nyithindo skul kendo. Mar adek wanyalo yudo mbolea bende nyalo konyowa eki. Koro an akwayo mana ni kwanyalo bedo gi gik makwanogo tinga gi kodhi to wanyalo bedo gi chiemo ma oromowa kaka jopiny. Kaka oganda moso Homa Bay County wang'eyo ni agriculture is the backbone of this community. E kama wayude chiembwa matinende. Sirikal mar county koriwore gi sirikal mar national onengo omiwa fertilizer e nengo moyweyo mondo mi wanyal puro sama chon mondo waket godo chiemo e mesa. To sirikal mar county wang'eyo ni nokelo tingni matinga nitiere nyaka sani tingni sub county ka sub county. Koro mondo mi agriculture otimre sama ber sama owinjore onengo gi reduce nwa the price mar fuel mag tingni gi so that wapur e sama owinjore ka koth biro to wakome sama owinjore mondo wayud keyo kaka dwarore e agriculture. Ago erokamano ne Dr. William Samoei Ruto nikech kodonje government administration mare manodonje noduoko nengo mar fertilizer chien manyaka mama mboga man piny nyalo kawe. Pur kod pith timore en mana ni gima chando jopiny e puothe kuonde ma gipure is just climate change. Gikia pimo sa e sa mowinjore. Samoro yudo kodhi to yude ka koth osechwe ma sa koro yombe. Ma koro kobiro to pi miyo ok wayud products e yo makare. Samoro kodhi obiro modeko. Koro wang'iyo nonengo puonj jopiny sama gineno ka dalili ya mvua ni machiegni mondo ginyal iko puothe sama owinjore. Nikech chik mar agriculture wacho ni kiseneno koth ka ni machiegni to inyalo komo kata within 2 weeks kapok koth ochwe to yud cham e lowo. Tukuyu Asego sublocation Homa Bay town. Ajapur moloyo pur ma wan godo anapuro rang'wena. Tingi ni county government okelonwa ka to tingni okonyo kata chiel. Kidwa dhi puro tigi tinga ibu pesa king'isi ni mondo koro iritu sani tidhi yudo ka sani nokidhi tiyudo ni tingo kethore. Pesa ni no be okoduogni. Mar adek waonge extension officer manyalo puonjowa kaka wanyalo puro kata kaka wanyalo plan. Extension officer gi ne gintiere kendo county government ondiko gi to ok giti nyaka tie kata pikipiki omi monego bed gibiro go mondo ginyiso kaka jopur puro to gi jogi ok ti to msara to gichamo msara ma gichamo gi gin tax magwa mo wan jopur gi wan mogolo revenue. Koro wakwayo county government ni mondo gimiwa extension officers gi mondo puonjwa kaka ipuro. Paro mopogore opogore Nyakorongwa Jwang' mawuok e jodak e county mano ma Homa Bay. Roy, jopiny oloso akini nitiere gi paro mane kaluwore kod moko kuom paro ma bende jopiny nagolo?
Awinjo ka jopiny oloso maber kendo jopiny wacho gima chandogi e kuonde ma giaye. Gima winjo maduong' kendo machando jopiny en weche mag pur kaluwore ni sa oromo. Counties migi tractors mok ti. Kidhi tiyudo ka tractors gi gin station nokethre igni kata dek mokalo pok nomulgi. Gina kacha mar neno to ginya konyo japur. Wakwayo counties government magwa mondo kaw department mar agriculture gi seriousness madwarore nikech kae ema nie backbone mar economy mag counties wa man kaegi. To ka ging'iyo agriculture mana ma kamano to ok gibi konyowa ahinya. Koro wadwa ni equipments kata machineries ma is available monego bed ni counties chung'nwa e motegno kaka jopur mondo konywa mondo ng'i kabisa. Wa make sure ni tractors gi nitie kendo gitiyo, ok gina tiye. Otimnegi maintenance maber mondo sama japur sa oikore to gintie. Kendo wa make sure ni every sub county ma mora e counties ma kaluo ka nigi tractors gi. Ok ni tractor achiel idwa lawe ka in Kisumu ka tilawe Seme, tilawe Nyakach, tilawe Moroni. Boyudo ka wan gi delay. To seche moko mae bro yudo ka expense mar japur dhi malo. Koro wakwayo county governments wa mondo ng'i wach mar pur gi wang' mamalo kendo make sure ni gigo ma jopur wachogi timore. Nikech jogi ema pidho counties wa. Ok wanya bedo ni wan kaka counties ma kaluo wadwa bedo ni wan net importers mag chiemo piny maru to igni pod wabedo mana ni wan net importer. Maka bedo ni nitie thagruok kamoro madebede ni ndara ma Nakuru ong'adore makoro Kisumu loche ok nya chope to wanindo kech. Gigi wanyalo konyore nade kaka jopiny counties mondo winj ywak jopiny wang'i wa make sure ni machineries ma jopiny ma japur ok nya ng'iewo counties okelonwa kendo watiyo godo kaka dwarore. Erokamano. Ahinya aparo ni aching' wadhi kwa tieko. Ang'eyo weche motenore kod tingni kaunti ma Siaya, kaunti miwuoke. Bende wang'e ni gisebedo ka gikodesa jopur koda tingni. Chenro opogore ma bende kaunti nitiere godo. Erokamano ahinya. Wach mar tingni mawuok Nandi County ok en gima wendo Siaya. To seche moko be yudo ni initial capital manyiew tingni no seche moko en malo. Koro ka county otimo evaluation to neno ni maybe kodesha ni emayot. Kata Kisincha waneno Simbarati onyiew tingni mang'eny. But bende Simbarati ok dismiss the fact that he has good diplomatic ties kod China. Good diplomatic ties with China. To wang'eyo ni piny mangima China is one of the biggest manufacturing country. Koro an gima dakwayo ni kata governor wa ma seche moko wanene ma Nairobi ka seche moko be wanene kolore ndege. Openji nyawadgi ma Kisii kaka no otimo mondo onyiew tingni mang'eny go dichiel. Because anang'eyo ng'enyne gima gitimo kama en seche moko haya mtoka yot molo nyiewo mtoka nwach seche moko ionge gi pesa no te mani chulgo mtoka nyiewo. Koro heri haya. Seche moko kodesha lowo yot moloyo nyiewo lowo. To gima nadwa temo wacho aseneno ka oganda luo temo embrace kata rowere temo embrace pur manyasani. To as somebody who is also a food engineer, gima dwa kwayo oganda wa en ni warangie bende value addition. Mondo kata seche moko kipidho oduma kiki usa kaka en no. Value mane mimede. Emomiyo an kata nini plant kaka ntie wan gi kampuni moro ma cottage industry mar mo Siaya. It adds value than moloyo kata uso sunflower directly as a seed.
mondo jokemo process. So warangi en wach nitie gik mayot kata ka ng'ato pidho kich instead of uso raw honey I package tu indiko kata made in Siaya. Instead mar uso manjugu kaka gine kaka I harveste you shell nyalo lose peanut in lose peanut. Warang value addition mae gima sirikal ma Uganda lowago. Sirikal ma Uganda ng'enyne okoyie ni joge uso gik moko at like the raw form. Ng'enyne gitemo kwayo jopur mondo add value. Kata kahawa ma Uganda, they have to roast it. The farmer has to roast it. And when the farmer does that, omedo ka ne ouso kahawa no siling abich, to koro nyalo usi siling 15, to omedo yuto. Kata kipidho gweno, inyalo somo ktamna yore matindo tindo kaka freezer, package, ti use on a higher value. Kata kipidho gwen mag tong, irango kaka inyalo ktamna package nwach kata kidhie supermarket ka nitie tong mondik ni Sinya Farm, to koro inyiewe pesa mamalo, ok nyiewe siling 15 kaka inyiewe cha. Koro wabende wagoye mbaka kaka oganda wane kaka wanyalo timo value addition. Ang ma wanyalo emomiyo gima iwacho ni cooperative farming no konyo. Nwache group kanyo unyalo biro ga idea no to omiyo paro no yot mondo umed yuto e gima harvest. Paro maliwa inya kanyo. Actually value added addition. Value addition, yeah. Kamana inya value addition. Kikbed mana ni kisepuro ti use mana kaka entiere. Kaka entiere. Inyalo lose rang'iny machielo mar mondo mi omed ni omenda machielo. Yeah. Nitiere ote kaendi madaro somo kapok adhi Roy mar mondo mi wawachni mogik kwatieko. Nitiere ote mar engineer Lazaro Kanyambok iwacho ni jowa mondo koro olok kit pur kaluwore kod basic techniques manyien magineno e media. Iwacho ni Republic of Israel, despite ni geographically entiere e desert mongere kaka Kalahari, pod gin magi supply Africa kod variety of agricultural products just because of manpower and technology. Koro wadonje bende yor lony manyasani. Motelo bende wenda manom koro wachieng orodi kanyakla kod Roy. Bende wacho ni gweng mago makaluok nek bende waywago oro to wantiere gi nembe, wantiere gi nam mano Victoria. To bende wantiere gi aoche mopogore mwanyalo timo ginero mongere kaka irrigation kata muna pith. Kintiere kaunti ma Kisumo bende giwachni mogik Roy Odawa de bedmane. Erokamano, wach mogik adwa wacho ni agriculture is an employment opportunity for jopinywa ahinya e gwengewa molworo. Pur en biro miyowa yore mag tich mang'eny mwadwaro. Mana kaka jawadwa nowacho ni pur ok ena jembe kende gidhi e puodho. Pur nigi giko mang'eny. Pur nigi value chains mang'eny kendo pur nigi lony gi value addition ma kwatimo mang'eny to wabo loso tije mang'eny ne rowerewa ma kuonde mwae. Kora akwayo mana rowere matindo, akwayo sirikal, akwayo jopiny ma wantie te ni wa embrace pur kendo wa embrace weche mag pur ahinya nikech weche mag pur gi kwa embrace e alwora counties wa makaluo ka. Wabo gero tije kata wabo loso tije mang'eny ne rowere matindo masani experience weche mag koso tich mang'eny. Koro nyaka wakaw weche mag pur e rang'iny mamalo kendo wang'i ni to rowere matindo odonjo e weche pur kendo olony e weche pur mondo wadi reduce gima kisungu luongo ni unemployment ratio ma wa experience e community wa kata e alwora ma wantiere. Kora kwa mana sirikal mondo oket teko mang'eny e weche mag pur e alwora mag counties makaluo.
Erokamano ahinya. Gino maro ni counties bende owinjo paro makamano, ket teko mano mar pur lwet jopiny mar mondo mi oganda kik bed ne ywago reyo. Roya goni erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar twak kodwa okinyi makawuono. Achieng' e bwo dakika achiel bende gi wachni mogik. Erokamano ahinya. Sharon, ing'en be achung' komba mine Siaya. So one of my critical agenda is farming, the modern farming kod puro puro gi paro mar ohala, puro makare. To adwa penji katieko. Iparo ni pile iromo gi japur didi odiechieng'? Nyadi mang'eny. Ya, seche michamo breakfast in kode, seche minyiewo kata olemo moro in kode. Koro an adwa najiwo jopur, kendo agon gi puoch gi pak kuom the contribution to the humanity. Gin jok mideo kabisa. Gin jok mamalo kabisa. Koro ng'ata mapuro, ong'e ni uchumi mar Kenya ni, to uchumi mar piny mangima Iran ng'enyne gi jopur. Mondo gimed tiyo matek, kaka oganda luo wa embrace modern technologies, to kata rowere matindo wabed kama achiel, wagombaka, wadonje puro, mondo kaka wadwa maroyo wacho, for employment opportunities for youths. Erokamano. Erokamano ahinya. Agono erokamano ahinya bende Achieng' kuom yudo thuolo mano mar twak kodwa okinyi makawuono. Gi motelo Dr. Rudi bende notudre kodwa ka ni nitiere county mano ma Machakos. Paro mopogore ma bende gesomonwa. Iwacho ni kwan gi itwa to wawinji, kwan gi wang'wa bende wane. Nikech wacho ni pur bende lo nigi mwandu. Koro wa embrace mar mondo mi wayud kaka wanyalo konyore. Wacho ni wati gi rieko gi teko e yo makare. Oritur masanya kwa Mgajwang, dakika odong' mana 10 kapok oromo saa 7 mar odiechieng'. Milton Ochieng' bende oseikre gi weche manyien mago maga migago. Ibed gi odiechieng' makare, warad kendo odiechieng' makiny. Nyinga Sharon Ong'ao, oritur masanya.